An gima ng'eyo kuom Kalonzo ni en ng'ama reprep, en lightweight. Kalonzo onge Kalonzo kipime gi ker William Ruto. Kalonzo onge gimiluongo ni wiya witho. Onge power. To Kalonzo en ng'ama ok en jaratiro, onge ng'ama ochung' kaka ng'ama dichuo manyalo chung, manyalo riembo simba. Inya paro 2007 kane wa 2007 kane warite mondo wa form government. Kalonzo ni muchungi Raila. No sere mano ringo modhi oriwore gi Kibaki. Mono chung ni nyalo chung gi baba. But gima wacho ni mondo ket government tesre nikech an press conferences ma Kalonzo segolo. En ga mana wacho ni wan e opposition. Wan makoro opposition dhi bedo malit. Wan modo deal gi jogi. Wan makoro wan gi jenzi. Koro onge gimoro malich ahinya, lakini koro no wasepango gi. To mano bada nyisi, ada kwalo ni siri. No wasepango gini, no wasepango pap nikech nadu ko report njo wacho ncho lieko. Ni dwa keto office mar jatendo opposition. To kanyo koro tie miscellaneous amendment parliament, mi the team parliament. Makoro wadona position mare no. Mar ng'ama keto government tesre. Koro wada miyo Kalonzo office ni edo lose ten makoro dhi miyo Kalonzo. Mane meno kata jakom no endose ni mondo en mokoro kaka gari mar Azimio oriembo. Koro kwase miye opposition to wase miye gari mono man gi bendera gi bodyguard moko matin tindo. Wan woro wasitiko kode gi wach mano wasitiko. Koro Martha Karua kata madong go koko kocha.